Riwruok matayo tuke mag okapu jotugo manigi ng'ol nobago tuke mag kwanyo jotugo mabiro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika, tuke ma bende ibiro tii godo mar manyo tiko tuke mag Commonwealth. Tim mane oyiero ting'o jotugo matugo okapu jotugo 3 koni gi koni, mar jotugo 5 koni gi koni, kaachiel gi tim nyiri ma higni piny mar higni 25. Tukegi mag pinje Afrika ibiro bagi e kind tarik 27 dwe mar adek nyaka tarik 4 dwe mar 4 higa mabiro. Ka pinje mabiro timo makare biro ng'ado tiko mag tuke mag Commonwealth mabiro bagi Glasgow higa manyien. Tok kwanyo jotugo, ikruok koro biro chakore ayanga ne tim Kenya ka geno en ni tim no dhi timo makare e piem mag pinje Afrika, ambayo itakayowakilisha taifa hili katika kinyang'anyiro cha kufuzu kwa Jumuiya ya Madola kule Glasgow pale mwakani ama mwaka ujao. Na vile vile pia tuko naenda kuchagua senior men and senior women team ya 5-on-5 ambayo pia itafanyika pale Angola vile vile pale mwakani. So all these it is in preparation of Commonwealth Games, and tunashukuru Mungu kwa last seasons tumewahi enda Commonwealth Games na tukakuwa participate as ladies. Matarajio yetu, our position tukienda for Commonwealth tunataka tukue kwa podium, na hiyo ndio ombi letu. So in all this that we are doing ni preparation ili tukue kwa the podium.